Walter Sewe moko kuom gigo ma jomoko paro to gin adiera ahinya nyao bed ng'ol mano mar winjo kata ng'ol moro amora kaachiel kod wechego mago mag puonjruok loso gi lwedo kata sign language. Koro e anyuola iyudo ka samoro iyudo ka ingi nyathi man gi ng'ol kata ng'ama ok winji. Koro gibo chako wacho nonro mari kaka nowuok e anyuola mari. Kata iwacho ni dau gi dau en kama. Tang'eni thothne joma mine miseyo. Iseyo gi mang'eny. Nikech koa samoro ng'ama mama pek. Samoro nyuolo nyathi. Kose nyuolo nyathi ndo wacho ni kuong'ni ok noa kawa koro. To kata samoro gini en misconception ni yod ka jonyuol ok accept. Nikech nikech otemo golo gimiluongo notion mar ni en cast, okay, it's not a cast, en a condition moro ma konyuoli samoro en wach osuptal. Koro ing'eni jomoko bo ka mane anyuola ni emomiyo sani nyaka sani gigi lui. Koro ka gigi lui kamano koro ing'eni bedo gi paro mang'eny to gi dang'ni mag paro. Koro iwacho ni samoro ni akodi ka anyuola kata samoro kwaru gi kwaru notimo gima kama omiyo gini luou. Kata kwaru ne en ayuoga omiyo gini timre kama. Koro misconception gi bedo mang'eny omiyo koro yudo ka ng'ama mama kata ng'ama janyuol kata ng'ama nyathi bedo gi dangni mar paro kong'e ni an okuonga kuong nowuok e anyuolana kata kuong nowuok kama kata kwaro nonego ng'ama kama kata minwa noringo kama to notimo dhoch makama. Koro gigi te miyo samoro ibedo gi paro mang'eny. Koro ochalo ka gima en cultural issues. Koro nowadays watemo mondo wanyisgi ni gini is just a normal thing. Nyathi konyuol ipuonje sign language, itere e skul, ok ikete oko. Bang'e koro mos iyudo ka ng'eny setup mag anyuola ok ong'e kata mino wach gi nyithindogi. Janyuol owuon onyuolo nyathini en owuon ok kata sign language. Koro idhier nono ni kara nyathini obro proceed nang'o. Iyudo ka nyithindo moko manomol gino migi first priority molo nyathi man itero gi e skul itimonegi gik moko moro ni to ka en shopping itimone ka en school upkeep imiye. Nyathi man gi ng'ol ni en ong'ise ga ni in pod obwongo ni pod numu. Obwongo ni pod numu ok nang'o misunderstanding ma nyathini mondo tere kata special school kata mar assessment mondo ng'eni ability ma nyathini nyatere kanye. Koro nyaka sani omiro ka sani tinde owuok oko mondo serikal ong'e madier ni jok manigi ng'ol moro amora mar winjo nyaka waket jogo manigi sign language. To ka sign language onge wachak puonjo sign language ka ni e school from primary ECD level nyaka malo.